Oluoch aonge atieko kaka wacho kama. Sirkand mar Kibaki en sirkal manodonjo kakore kawaketo katiba, and it was the most litigated against decision mag president. Ana won, that was the peak of ndalo manatimo constitution mar Kibaki mar Uhuru. No, I can tell you, during the time Margine, there were so many decisions. Topic ni wawacho gatieko kawacho kama. Ni bedo ni ng'ato itere doho to doho check gik motimo. It's not a bad thing. Ruto should let these institutions work, and where a decision goes against it, drop him and go to the next one. Housing is not the only Ruto thing. setimo maber. Oluoch ne nitie sirkand cha. Kitamo judges ka chamo muma. Ruto kelo judges mochamo muma. Gina wacho ni mit wabro duogo. Chelule gini, oduga gini. Oluoch kiwacho ni Ruto ng'ama ber. Seche te en ng'ama ber. Erokamano nyokom ketera tini. Katolik Nyasaye maber.